Rigathi Gachagua, an kaka an Okindo Ojuka, aparo ni ok mean well for Kenyans. Nikech ing'e ni Rigathi, kwang'iyo history mare, kanobedo DO, ne en gi scandals mang'eny kabisa. Mamoko kata weche molo ji pod nyalo wacho, ok dwar mani mondo ogol adholago. Kobedo kata PA mar Uhuru Kenyatta, right? Kanyo mane Uhuru ole gowi kabisa ma jo Kenya. Ma kata sani in a financial year wachulo 2.2 trillion. Ma mano ne en kaka jalup advisor mar Uhuru Kenyatta. Rigathi kanomi space kata opportunity mondo serve as DP. To en ok en DP mar jo Kenya. Ne en DP mar region mar Central Kenya. Ma gik ma e dhoge nok nyal riwo oganda kaka kanyakla. Rigathi Gachagua kanobiro makoro jogo impeach. Ineno koloso chama. En chama motemo manyo popularity in Central Kenya. But you see, Sharon, nitie jok manosechalo Rigathi Gachagua. King'iyo history back, ne wan ng'ato ni Kenneth Matiba. Kenneth ne en very popular moloyo kata Moi, to nok odhi obedo president. Kwang'iyo kata mana Karanja, right? Ne en vice president mar Moi. En be gigi gik motimo Rigathi gi notemo timo. Mana at long run nok obedo president. Koro an kuma antie sani kuma bede kani, kuma Rigathi dhiye gi siasa mogono onge nikech system ma Kenya, the systematic politics ma Kenya ok nyal absorb jok machalo kaka Rigathi gi mabed president. To kuma ne gi pogruok matin gi Nyakwar Otuoma. Ng'e Nyakwar Otuoma ni Nyakwar Otuoma en Mheshimiwa Masara. Masara. Oja migochwa kendo ng'ama osiepna kabisa. Osebedo councillor, mayor, mobedo mbunge, mayor chalo governor. Kata 2027 wan kode gi plans moko. To kuma pogora kode matin nikech ing'e ni weche mowacho winjore kabisa. ODM chama chalo kaka Green Congress Party of Kenya, kata Communist, kata UDA. Nikech king'iyo history, king'iyo wachak gimoro ni multipartyism politics, ODM ok ema nokedo ne gini. But inyalo yudo few individual as leaders manie ODM ma samoro nokedo ne. Koro kowacho ni wamiye space ne mang'ongo kabisa to watuon GCK kata watuon communist to samoro oneno marach owuondo jo Kenya. Kanyo mane duoko to bado ng'ama luoro kabisa. Ang'e ni bobo duoko tieka tieka. Yes, iwinjo. To awinjo kipenjo nera Modoyo Wede ni to uneno gazet moro samoro ka samoro meli onime pi. Ing'e ni wan kaka oganda nyaka wabed ma very careful. Nikech ing'e ni every government kata kiyiero appointment, itimo appointment kata PS kata CS, ing'iyo jomoko ma e siasa kata man gi memory maber, institutions memories maber kabisa. Koro kopo ni wanyalo celebrate ni samoro kata wuodwa moro no samoro kalam okiero oko kata jomoko nyalo celebrate tiende ni wan wakia gima owacho nikech sirikal ni kata king'iye ineno ka jo-Kikuyu goyo sirikal to kidhi e cabinet committee iyudo ka ji 9 samoro a kocha to pod ywago nduru ni pod jowa bro nondiki. Koro ko samoro wanyalo celebrate ni samoro nera mar Andiga ma wuod Mumbo ni samoro kalam okiero to wanyalo kia gima wawacho. Erokamano ahinya. Aparo ni